Riwruog jotije paw ndeke pacho kamano kaw oyango ni bang' chiwo notis mar ng'anyo mandalo 7 riwruog KQ oseluongogi e twak. Kata kamano pok gichope winjruok ka koro gichano bago romo moro kiny. Kaw nochiwo notis ni ng'anyo biro chakore tarik 20 dweni, ponono ni onge winjruok mochope gi tend riwruog KQ, KCAA, KAA kod tend Jambo Jet. Moko kuom gigo ma jotije paw ndeke yuago oting'o keto e tim winjruok mar dok e tich, chulo jotich omenda mabalang' kata bonus kod keto alwora makare mar tich e kind mamoko. Kaw obago romo gi tend KCAA kawuono, obago romo gi tend KCAA kawuono mar neno ni ponono gibiro bedo gi winjruok. Chakre mane wachiw notis mar ng'anyo, jo Kenya Airways noseluongowa, ne wan gi bura mokwongo nyoro, bura mar ariyo biro bedo chieng' tich abich ma en kiny. Jo Kenya Civil Aviation Authority wabiro bedo kodgi gi bura kawuono saa 8 mondo wadwa ne gima gintiego. On the expiry of 7 days, we have the liberty to decide what time, when and what time to begin the strike action. We are advising travelers, both local and international, that if we don't come out between now and Friday or Saturday, if you don't hear cow calling off the strike, then make sure you have alternative plans of travel. Otherwise, you might be caught up in a very confusing and very difficult travel situation.